Oi more nyukwara mugiro kawana nyakum kitara mugi TV kawana wangsai chenro maro duol kama dhi kelo ni duol e kidienja reyo mokwongo wacho ni weche mosebedo katimore pachoka. Mar ariyo wadhi bedo piny gi wendo modhial miluongo ni Honorable Jared Okelo mano jaod bura manyando. Wadhi penje penjo mathoth e weche mag odundu mag pi kata dikes mancha ne gikelo nyando idhi tiek gero gi karang'o to mane duoko mar oula mosebedo kathago jo nyando to bende ne nitiere dala mar Homa Bay chieng' Madaraka. Wadhi penje ne giwinjore nang'o gi jatend piny nyako donje weche mag siasa be. Erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV ka ndi wantiere ka gi Wilson Ochuka jaka Buoch Kobita kaka jaloko marwa an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga janyakach dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa magi weche manyien ma wan go. Derep mosenindo jaod bura Ong'ondo Were kod achich machielo koro dhi bedo joneno mag sirikal e buch nek mar jatelo no kendo doho koro wegi thuolo. Currently, 2,300 units, specifically for police and prison officers, are under construction across 15 counties. Jatend piny Kenya William Ruto yango ni atamalo 20 mar ute manengo gi yot ma sirikal gero ibiro ket tenge ne jolweny kod obila ma pachoka. Kang'iyo toka onge ng'ato, kang'iyo mbele aneno mana the officials jok ma onego utel no public participation. All ni nono. Welo bedhogi omoko. Ne obedo matek ne jokaw pach jopiny ewi chik mar omenda mar higa mar 2025 bang' jopiny rem chopo kar rombgi e romo ma Migori. Dwaro winjo pachi ariyo adek auchiel none kaka inyalo yudo wacha gi weche manyien ni jang'ad bura e doho ma JKIA Irene Gishobi koro weyo thuolo achije ariyo mitudo gi nek mar jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were. Kaka Efi Nyakidi leronwa Dennis Sawe Manyasi kod derep Ong'ondo Walter Owino Awino owe thuolo to kwayo mar apis jamin wach kendo koro gidhi bedo joneno mag sirikal e burano. Tok dinonegi kuom jumbe adek achije ariyo mitudo gi nek mar jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were giko nowe thuolo kod doho ma JKIA. Mato kapis jamin wach tieko nonro margi kendo kwayo doho mondo miyo wegi thuolo. Dennis Sawe Manyasi kaachiel kod nyawadgi Walter Owino Awino mane en derep Ong'ondo odichieng' manonege owe thuolo kod jang'ad bura Irene Gishobi kendo koro gibiro bedo joneno mag piny owacho. Dennis Manyasi nomako dapisas mag okwach kich e gwenge Manjiru, Kayole, boma ma Nairobi, ka Walter Owino to nomaki e chuny boma ma Nairobi tarik 7 dwe mar 5. Seche matin tok doho weyo gi thuolo. Anyuola mar Walter Owino noriwo lwedo kanyakla kendo bago alam makende. Wirani giko nonro nofwenyo ni onge kod ketho moramora. Jechiwa rita mare Alan Ogola ma bende nochwale doho pod biro rito nyaka tarik 9 dweni mar winjo kapo nono ibiro we thuolo koso pod ibiro med dinne ka apisas mag okwach kich dhi nyime gi nonro. Juma mokalo achich machielo Philip Aroko nowe thuolo gi rambun kod doho mamalo ma Kibra. Kata kamano nitie chike ma doho noketo kaka dino ne dhi e kaunti ma Homa Bay e kind mamoko. Achije duto manomaki kitudo gi nek mar Ong'ondo Were ne 12 ka koro sani ochiko kuomgi pod dinne gi etesendo bila mopogore boma ma Nairobi. Achije go pod ibiro chwale doho e kind tarik 4 kod 11 dweni. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Wadong' mane doho kanyo nyadendi Rose Njeri mane oloso tond mbui makonyo jo Kenya chwalo pachgi ewi paro mar chik mar omenda ma higani owe thuolo kod doho gi rambun mar siling 100,000. Okinde mag Rose okwedo ketho mano chope gode doho kendo koro ginyiso doho ni okwach kich onge kod ranyisi mar ketho modimbore. Cynthia Onyango ni kod ler mar wachni. Ndalo 5 bang' meko mare kod obila, nyadendi Rose Njeri Tunguru ochopi e doho mar winjo ketho ma itude godo bang' make kod obila chieng' tich 5 juma mokalo. E nyim jang'ad bura Geoffrey Onsaringo, okil mar okwach kich opedho obokegi mar ketho ka giyango ni Rose Njeri itudo kod ketho mar tiyo marach kod mbui bang' loso ton mbui makonyo ganda jo Kenya orote modhuro e ton mbui mar od bura nyadichiel. Ma konyo jo Kenya chwalo pachgi wi paro mar chik mar omenda kata finance bill. Gino ma okwach kich wacho ni nokelo chochni e chenro mag mbui mar od bura. Kata kamano, okinde mag Rose ka otelnegi kod ugai machon mar doho David Maraga onyiso doho ni onge ketho ma Rose otimo e loso mbui no ni mar ton mbui mar od bura nolosi kod ageta mar konyo jopiny chwalo ote mag gi ne od bura.
Gimedo ni Njeri ne oloso mbui kalore kod ratiro ma en go kaka ja Kenya, kalore ni mbui mar od bura en mar konyo jopiny Kenya. The information stipulated in the charge sheet does not disclose an offense, and on the contrary, what it discloses is that you engage in activities required of you as a good and patriotic citizen of the Okinde Magros bende okwayo doho mondo wit oko ketho ma okwach kicho chopo e nyim doho kaluwore ni kethogo okoyangore manimba e katiba mapachoka kendo gionge kod pek mar donjo nego ng'ato. So not only is that charge open-ended, it fails in terms of the requirements as laid out in both Article 49 and 50 of our Constitution. With that difficulty, we invite this court to decline to admit this charge. Eng'eto mare, jang'ad bura Geoffrey Onsaringo weros thuolo kod rambu mar omenda maromo shillings 100,000 ka bura no gen winjo kendo tarik 20 dwe ni. Upon hearing the submissions by counsel for the suspect and the response by the prosecution counsel, the suspect herein, Rose Njeri, is hereby granted a personal bond of Kenya shillings 100,000 plus one contact person. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Chenro mar kawo pach oganda ka otenore kod paro mar chik mar omenda ma higa mar 2025 mane obagi e kar tiegruok mar jopuonj mani Migori ne odeko bang' jopiny rem chope wang' sa. Kaka jafwambo marwa Jojo maleronwa, ne obedo matek ne jota chenro ni mar jopiny mane nigeno ni biro loso kanyo ne ok obiro. Chakre sa 4 mar okinyi mane chenro mar kawo pach oganda ka otende kod paro mar chik omenda mar piny Kenya mar higa mar 2025 ne onego chakre nyaka sa 7 mar odiechieng' kar romo mane oket tenge mar kawo pach oganda e kar tiegruok no ma jopuonj ma Migori pod ne ni nono. Jodak e kaunti ma Migori mani geno ne dhi chopo mondo koro gol pachgi e wi paro mar chik mar omenda ne pok ochopo kama na jod bura kod jotich mamoko mag od bura mamalo ema ne osechopo ka bende ne giwuotho koni kod koni ka pachgi chandore. Kang'iyo toka onge ng'ato, kang'iyo mbele aneno mana the officials jok ma onego utel no public participation. Public oko participate tiende ni gini biro yudo mana rubber stamp mar parliament kae obiro dhi mbele. Koro wan tok wa mor gi gini. Ne ochuno moko jotend loch nange kaunti ma Migori mondo ne go simo ne moko kuom oganda ka gikwayogi mondo ne gichopi kendo gigol pachgi. Ayudo ote kokalo kuom area chief kogona simu kolero na gima dhi mbele mondo onyisa ni mondo mi achopi. Mabiro tayudo ka ol ni gi matin mogi kata par. Na en bendo odonjo dakika 5 bang'ano oyudo ka onge ji mopenja ndo ji onge ka. Ol ni nono. Welo be dhogi omoko. Ni to jo Migori ge. Karang'o motimo gi. Kane oromo kar sa 8 mar odiechieng', chenro ni mar kawo pach oganda ne ochakore kod kwan sanja mag oganda moriko ne ochopo ka thothgi ne gin jopuonj mag kar tiegruok no ma jopuonj ma Migori. Ombo ni mondo awinji ni to ang'o giri ma olok manyien, ang'o giri manitie, medruok manitie. County Commissioner delayed in mobilizing, passing the message after being invited through the notice because we rely so much on the support of the County Commissioner office. Jokanye kamitno mar omenda ma otele kod jobruno ma KSS Julius Ruto e kinde twak magi ne ojiwo jopiny mondo koro bed ka wuok oko kendo gol pachgi e paro mar chikni mar omenda kod mamoko. Bill is in clauses. Kenyans are invited. There are some clauses already we've seen, like the issue of data protection. Kenyans are saying, no, we are not ready to go to that direction. Who are we as members of parliament? When we'll be retreating to do our report, look at the weight of Kenyans. To kendo kaluwore gi constitution mar Kenya, owinjo wa listen to gima jopiny dwaro. To kendo jopiny nyaka participate e wach loss of finance bill. Ruto ne oseo jogo mosewuok oko mar kwedo paro mar chikni mar omenda pod sani e kikawe pach oganda. What I just want to call upon Kenyans is that let us desist from consuming negative messaging. Ask
The Kenyan politics is so funny and so dynamic. We always look for a small area that is so emotive and spin around just inside Kenyans. What I'm asking Kenyans is kindly participate like what you're doing now here. Riwruoge mag oganda e kaunti ma Migori ne oseyo jogo eko mane ochano chenro mar kawo pach oganda e wi parone mar chik mar omenda ka giwacho ni ne girem kono jopiny mondo kuro chopi. Oganda e kaunti ma Migori Tobias Ogolla kaachiel kod jagoro mar Titus Orwa wacho ni kata gin giwegi ok ne ging'eyo ni chenro ni mar kawo pach oganda ne dhi nyime e kaunti ma Migori. Tie jok mwa represent ere voice gi. So expectation wa oken pa particular thing a budget. Expectation wa a budget en niya paro mar raia obedo captured 100%. Kama emane public participation then ma oken. The failure for this event, you cannot blame it on the visitors from Nairobi. No. This is completely failure of leadership in the county, and especially national leadership, where we have members of parliament, women rep, and senate. En bura kata mano mar kawo pach oganda be ni geno oganda dhi chop mondo koro gol pachgi kawo tende kod paro mar chik ni mar omenda kata finance bill. Kata kamano oganda ok nochopo ka bende kori seyo jogo manie ochano bura machal kod mae ma bende giwacho ni ok oketo kenge makare mane jopiny koro chopiro machal kod mae. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jatend piny Kenya William Ruto yango ni atamalo 20 mar ute ma piny owacho gero e bwo chenro mar gedo mar ute ma nengogi ogonyore ibiro ket tenge ne jolweny kod obila ma pacho kaendi kaka yor chiwo negi kuonde mag jot makare. Maendi biro e kinde mane riwruok mar KOTU dwaro mondo mi jatend piny ochiw ler e wi omenda mag gedo magudigo ma giwacho ni itiyo godo marach kendo inywande chenro mamoko. Lidio Keyo nigi ler mar wachni. Jatend piny Kenya William Ruto notele chenro mar yawayanga ute ma oger ne obila mantie industrial area e kaunti ma Nairobi. Ute ma koro ibiro tiyo godo gi obila matiyo e bengi maduong' ma pacho ka the Central Bank of Kenya. We are delivering institutional housing for disciplined forces across the country. Currently, 2,300 units specifically for police and prison officers are under construction across 15 counties. This housing structure that you're opening today is giving dignity to the police force. People who we expect, they take care of our lives, they protect us, but we've never accorded them the kind of dignity that they deserve for the work that they do. I want to really congratulate the CBK and the whole fraternity of Treasury for giving back dignity to our police officers, and I think we must do more. Utego tingo mago mantiere kod kuonde ndariyo kata 2 bedroom maromo 200, mago mantiere kod kuonde ndadek kata 3 bedroom maromo 10 kendo ket gimora mora madore e udi gi chuth mar chiwo lwasi makare mar jot ne obila go. As you all know, many of our men and women in uniform from KDF live in all manner of places, and sometimes it endangers them and undermines their ability to provide the most critical part of the security of our nation. Jatend piny Kenya William Ruto yango ni atamalo 20 marute ma igero e bwo chenro mar gedo marute mane onge ogonyore ibiro ket ngene jolweny pachuka obila mag kanga kod mago marito kuonde twech kanyakla kod jokanyo mag NYS kaka yor neno ne giyudo kuonde mag dak ma owinjore. 20% of whole housing units being developed under affordable housing across the country will be ring-fenced for members of our disciplined forces from the military, the National Police Service, the Kenya prisons, and the National Youth Service. Obilago ibiro minengo mapiny e utego kama gibiro chula tamalade kadhi mbele kaka nyenyo ma ijuogo e wi hola ma gibiro chulo higa ka higa. These officers will benefit from affordable financing through single-digit interest rates, as low as 3% for those who will buy social housing, 6% for those who will buy affordable housing, and 9% for those who will want to buy the high market houses.
Matimore ka komachielo ewi chenro mar agulu mar omenda mar gedo mar udi manengo gi oyueyo madhi nyime pacho kae. Riwruok makedo ne jotije ma pacho ka KOTU dwaro mondo mi chung chik ma igen kadhi mayiene piny owacho tiyo gi omenda ma ing'ado jotije ne gedo mar udi no e chenro mamoko machalo kaka gedo mag skunde, gedo mag osiptende kod chirni. KOTU dwaro mondo mi jatend piny Kenya William Ruto gol duonde ewi wachno kendo okaw pacho ganda kapok okaw okang' ma kamano ka giwacho ni okang'no odhi ataro mar gino momiyo ing'ado omenda go. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Od bura mamalo kwedo paro mar od buch Senate mar dwaro ni omed pok mar omenda madhi counties kowuok e siling bilion 405 nyaka siling bilion 465. Jafombo mar Walter Nyambaga nigi ler ewi okang' ma od bura okawono. E nyim od bura mamalo, jod bura onyudo oko paro mar chik mane ochwal kod od bura mar Senate mane geto mondo med gi silings bilion 60 e pok mar omenda madhi ne sirikal mag county kendo neno ni pok makamano chopo silings bilion 465 e ka wuok silings bilion 450. Honorable Speaker, just brief to members that this division of revenue bill as approved by the House had about 405 billion shillings, but the other House has since amended that and proposed that we increase that to about 465 billion. That is 60 billion shillings above what is agreed. I now put the question at order number 12, which is that the Senate amendments to the Division of Revenue Bill, National Assembly Bill number 10 of 2025 be now considered. As members of that opinion say aye. As members of the contrary opinion say nay. The nays have it. Od bura nyocho se yere ni pok mar omenda owinjore obed silings bilion 405 kaluwore kod kaka chal mar pesa pachoka to kod ochung' michalo. And bearing in mind the fiscal space that we have, Honorable Speaker, it may not be practical to increase by 60 billion shillings. I hear the member for Bumula saying we should be reducing, not increasing. Therefore, Honorable Speaker, having considered that, we thought it's only fair that we reject these amendments by the Senate. Jatend kweth mathoth e od bura Kimani Chungwa okone od bura mar Senate mondo yiegi bed kod lalruok matut mageto chiwo thuolo mar winjruok e wi kwan mar pesa ma owinjore sirikal mamalo upogne sirikand county. Therefore, beg to move the House to reject in totality this proposal by the Senate. It is only abnormal for anyone to think we should be increasing these monies upwards. So in that, on this thing, Honorable Speaker, I beg to reject as I second Honorable Ichungwa. Mageti more kinde mayuarok wi omenda mag kongo ndara, siro somo to kod chenro mag dongruok mamoko osekelo liete kinde jo od bura, governors to kod sirikal mamalo. Out of goodwill, this House chose to do the necessary by allowing passage of revenue allocation, Honorable Speaker, under the guise that governors through COG were going to withdraw a court case, Honorable Speaker. Even though we did what we ought to have, the governors walked back on that promise, and therefore allocation has been reduced from 42 million, Honorable Speaker, per constituency under 22% to 28 million, Honorable Speaker. This is a travesty. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jochiw thieth mag UHC koro lieko ni tend counties chano mayo gi tijegi ka gikwayo migawo mar thieth mondo migi barupegi kapok ochwalgi ne counties. Maendi biro kaluwore gi report manyo gavana ma Tharaka Nithi ma bende en jakom mar thieth e riwruok mar governors nochiwo kowacho ni nitiere jotich mag UHC ma bandia maromo 3,000. Judith Omondi ni kod ler mar wachni. Gigolo ich wang' margi mana ndalo achiel bang' jakom mar komiti mar thieth e riwruok mar governors yango ni migawo mar thieth osebedo ka chulo jotich 3,000 mabandia mag UHC. Jochiw thieth mag UHC e ng'anyo margi e boma ma Nairobi odiochieng' ma kawuono kwedo parono ka gikoni en mana oledhi mar riembo moko kuomgi e tich. Nyaka sani gikwayo mondo migi oboke mayango ndikruok margi kapok ochwalgi e counties
chakre dwe mar 7 higani. To sani kane waparo ni koro wachiegni gi yudo gima ne okelo Nairobi ka, to koko chako bukruok kendo ni nitiere ghost workers. Ghost workers wan ki UHC wang'e ni ghost workers onge nikech nitiere kata time manoseor jok mowuok e Ministry of Health from Nairobi ka modhi otimo head count mar jo UHC e counties gi te. Anyaka nachak tich kata mana janyuol na ema pok amiyo kata mana siling. Onge gima yudo. Koro be wawuora ni sirikandwa ni tero wakure. Our fears as UHC staff, when the payroll is devolved to the county government, some of us might lose our jobs, so and be replaced with other people depending on the counties. Jagoro ma ongirore migao mar thieth Ouma Oluga, kata kamano e report ma ogolo kawuono, namba mane ochwal kod governors mag counties ni malo ka ipimo kod namba magichulo kowuok e migao mar thieth. Report ma opogore gi mane ogol kod riwruok mar governors odiochieng' manyoro. Numbers that were submitted by the Council of Governors is 7,875. 7,875. The numbers that the Ministry of Health is paying in the payroll as at last month is 7,637. Basically, the Council of Governors submitted for us more numbers than we are actually paying. Nobody, either in Afia House or in county governments or in any arm of government, will pay for a ghost worker. So the numbers we are telling, the Council of Governors, the chair of the Health Committee, the governor of Tharaka Nithi said 3,000. You should ask him where you got the 3,000. Yamo kata kamano chal kagima kudho maber, kaluwore ni jatend migao mar thieth Aden Duale, koni migao mar omenda, komiti mar thieth e od bura, kaachiel kod migao mar thieth loso kaka jochiw thieth go nyalo yudo tich e yo ma ongirore. As I am talking to the Minister for Finance and the Budget Committee on how to transition them to permanent and pensionable, we must protect every taxpayer's coin. So the second week of June, a team from the Ministry of Health and a team from the Council of Governors Secretariat will visit every county and we shall do a head count. Ma biro e kinde ma jochiw thieth gi to pod ramo ni dhi nyime kod ng'anyo nyaka chop migi barupe mag tich e yo ma ongirore. Judith Omondi, Ramogi TV. Wadhi yomoro machuo kod weche manyien bang' dakika matin taneno kuseoro ote magu kaendi. Waneno Ramogi TV maler e gwenge mag Kanyakwar ka wan gi jaoda Sheila Nyarabandu kod nyithinda Daisy kod Gildan. Anabeni Orao wuod Kanyakwar. Kamana ahinya be abeni. Nen machielo kendo ni kaka pile Ramogi TV ler kendo waneno habari ka wan Odili Gardens Kisumu. Aoro mos ne Honorable Rose Nyamunga, Honorable Dr. Joshua Oron kod His Excellency Governor Anyang' Nyong'o kod Mama ma Consolata Anyango. Nan John Onyango from Witty Foundation CBO. Erokamana ahinya. Kendo machielo ka ni Ramogi TV ka mos mar Evans Oyuga Wasonga wuod Konge. Awinji mos gi Rosemary Oyuga gi Morris Ajwang Akuku gi Obel mar Nakuru. Erokamana ahinya. Aneno ka ntiere ote machielo wende moorno kaendi mano Shem iluongo ni Shem Otho mar DCI mano bila. Wacho ni greetings Trevor Luo News kendo amor ni udi ma serikal ochiwo ne jo arita kwe ber mathoth kendo asiro lwedo police kod jolweny mondo dag makare. Secondly, oinga ne medo counties na asiro bende counties yudo pesa mathoth to gitigo maber. Mibadhi pod odoko tuo maduong' e counties. Wakuongo wati maber gi matin ma wan godo no. Mano bila Shem Otho mar DCI. Erokamana ahinya obila. Aneno ka Ramogi TV ma Gideon Ochuka wuod Kabondo. Wachen Trevor Imore anamor kod nyasi mane obedo e county ma Homa Bay kaendi maratipo ahinya. Kendo wamedo mana kwayo ker kod baba mondo med mana limo Homa Bay County kar Governor Nyarwang'aya. Wan kaka jo boda boda wageno mar romo kod jotelo madongo kaka President, baba, Governor korwa kaka jotelo mag boda boda e county kaendi. Ni kaka Ken, Dede, Don, Benedict kod mamoko. Watimo ikruok makamano. Mano jakom Gideon Ochuka wuod Kabondo. Bas waduogo bang' dakika matin kik dhi mabor ahinya.
Isepenjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjane nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka gwenge ma iye. Otusenge en pinjo imbo mar oganda kiluonu wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Rajiv ni kanye? Rajiv ni kanye? Rakesh ng'eyo, Rajiv ema nitie atar. Kapo ni entie atar sani gi Rajiv, mano nyiso ni koro kanyal dhi atar. Ok giboya mondo donji. Anabro timo ang'o? Morwako keno ni siem koro gol ne jogo makiko it jopiny kod weche miriambo gi athu akaluwore kod chenro mayande otim mar keto kembe rego sukari e lwet joket mwandu mondo jopur niang' oyud lokruok. Komishona mar kaunti ma Kisumo Benson Laparmorjo wacho ni ok en adieri ni sirikal ouso lope jopiny mawuok Chemelil kod Muhoroni, komedo ni kembe kende emomi joket mwandu mondo med bero sektano. Omedo ni chenro mar miyo joket mwandu kembego biro nyuolo lemo ni mar thothgi yande ni kod masinde ma oti kendo manok nyal miyo gi piem maber kod kembe ji giwegi. Kambi mar Chemelil sani koritayo kod kambi mar Kibos Sugar and Allied Industries, kamano mar Muhoroni to ne okete lwet West Valley Sugar Company Limited. Hata ile lisi ya kampuni zetu Samiwa, kuna wale walikuwa wanajaribu kupinga, lakini ukifuata kabisa shida haikuwa mambo ya lisi, shida ilikuwa ni mambo ya ardhi. Na wengine wanaanza kuongea inapeana siji kwa nani. So hakuna kitu imeuswa, na hata rais ametaja kwa hotuba yake, nothing has been sold. It's just that lease program, and this is a government policy. And when it comes to implementation of the government policy, we must embrace the same. We must support it 100%. So nobody should make an attempt to try to oppose or to try and incite the members of the public. Kambi tudruok mar Safaricom oyango chenro motisi ni M-Pesa sokoni kaka yorno mar ringo higni 18 nyaka ne chak chenro mag M-Pesa. Kambino ka omakore kod kambi mar Royal Media Services ne ochako wuodhno makadho wadhi nam chumbi e chiro ma Kongowea ka gigeto ni johala kod joma tiyo kod M-Pesa pacho ka indie kama ne gichiwo mech mopogore opogore. Wuodhno sani koro chomo chiro mar Miritini mani Mikindani kod Changamwe. It's a celebration as we mark our 18 years of M-Pesa. It's celebrating our customers, both our individual customers and our business customers. M-Pesa creates an enabling environment for businesses to thrive, for individuals to thrive. Kwa hiyo miaka 18 imetusaidia sana juu ile wakati tulikuwa tukitaka kutuma pesa, ile miaka ya mama yetu tulikuwa tukitaka kutuma pesa mpaka tuende kwa posta, itakaa karibu wiki nzima, lakini ya saa hiyo tu bora amesema anataka pesa. Hata wale ambao mko na till pia vile sasa hivi tukiadhimisha miaka 18 ya M-Pesa mmeletewa mazuri. Kuna taasi kwa wale wenye pochi, unabonyeza tu *333
4#. Tunaanza hapa na wanabiashara. Tumekutana na taxi drivers kwa event tunaita Sapphire Connect. Ni opportunity ya kuwasaidia with networking, opportunity kuwasaidia kufanya financial literacy, digital literacy. Watika ni weche mag tuke ni jotend migepe mag weche tuke pinje adek mag Kenya, Tanzania gi Uganda osechako chenro mag bero yore mag wuoth e kind pinje adek go mar kelo yot ne johera mag adhula mabiro yuore tuke mag CHAN dwe mar 8 higa montiere ni. Kane giwuoyo gi jofwambo giwacho ni ler ni chenro mag bago tuke go nyaka koro sani nitiere wang'e. What we have agreed as ministers in the 3 countries, we will be working with our other ministries in charge of immigration to ensure that we have a seamless visa entry requirements, but also we are discussing a pamoja visa, which will be very critical for the tournament. Sasa tutakuwa na mikutano isiyo koma ya mara kwa mara, isiyo kuisha ya mara kwa mara ya ngazi ya wataalamu, lakini pia ngazi ya sisi mawaziri kuhakikisha kwamba Afrika Mashariki inafanya tena jambo kubwa kama ambavyo imekuwa inafanya katika maeneo mengine. Team mar Harambee Stars no bagora ko margi mokuongo kinde ma team no ikore ne tuko siep e kinde gi team mar Chad tarik 7 gi tarik 10 dwe ni e piny mar Morocco. Team no motingo jotugo 25 donjo e odiechieng' mar 2 margi mar rorako e bwo kocha maduong' miluongo ni Benny McCarthy. Kano wuoyo gi jofwambo, McCarthy olero ni jotugo nyiso ikruok margi mar rakore gi team mar Chad ka tuko siep gi bende biro konyo Kenya ikore ni tuke mag CHAN ma ochan dwe mar 8 higa montiere ni. E kinde ma weche ne okikore kinde jo Kenya bang' Victor Wanyama oluongi e team no, McCarthy nolero ni jo Kenya nyaka mi luor Wanyama nikech gino ma osetimo ne team mar Harambee Stars. There's 2 friendly matches that's coming up. It's just to give everyone a little bit of match fitness, but to get us going for CHAN, you know. So that's the base, that's the purpose of this camp, and also the international players that I did call. They were players that I didn't really had much to see of them when we were in the last camp. Bas wadhi yuyo moro machuok kuduogo to donje chenro ma kidieny mar 2 mar duol ga modhi bede gi wendo modhi alma bosi chopo studio ka endi men Mheshimiwa Jared Okelo en jaod bura manyando wan gi mbaka mang'eny modhi go kode ne waneno ka gikelo dundu mag pi kata dikes mano koro e solution kata mane duoko mar jonyando mane gidwaro higni gite idhi tie gero gi karang'o to gin pesa di mbaka no te wabro goyo to Madaraka Day binyo gidhi wuoyo gi jatend piny Kenya nitie gima ji wacho sani ni Ruto one term en one term koso yo negi winjore nango gidhi chung kode koso kamano pesa mag counties kawuono be nodhume od bura kabisa kokwedo wach mar pesa mar counties ma Senate no wacho ni ka ber to negi miyo counties bilion 465 mok bilion 405 to negi kwedo wacho nikech ang'o mane mbaka mwadhi go bang' daka matin kikidhi mabura ahinya. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo
gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwa jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo. Kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jawala ok nyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen, chakre saa 1:45 otieno. Kastambi mang'ur mokalo ema nyalo miyi puonj maberie moloyo. Bill Gates. Grow biashara yako na Tasi Pochi Loan. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa app ama dial *334#. The more you use your Pochi, the more you grow. M-Pesa. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tano pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga. Tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo nigi moro manyien. Ojuri to kok gine en machagi ma en okelo ladha. Chiemo okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Aleya en ringo mawanyeo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jailieta. Tich adek ka tich adek, saa 2 okinyi, mana e Ramogi TV. Erokamano kuom keto Ramogi TV ka wan gi wendo modhi almantiere kodwa ka odhiambo ma kawuono en mheshimiwa Jared Okello jaod bura manyando. Erokamano ahinya kuom sechegi. Erokamano kuom gwela mondo achaka viatwago ganda. Bang actually dwe achiel isebudho na kabisa mheshimiwa. Asebudho ka nigi keto Daix ilal na. Nyocha an gi weche mang'eny e nyando. Mokwongo ne jowa manojaso forms mag bursary. Nyachiwo negi pesa no. Nikech nyando kende Kenya ka. Ema ka ji ojaso forms mag bursary timiye ji te ma okwa bagua ni ng'ani nyo nyathi gimoro oseyudo kata gweng'ni nyo osechiwe kata family ni nyo osechiwe. Nyando kende michiwe ne ji te kaka ukelo kwayo cha timiye ji te. Koro mano nyome abedo dala kuom kinde no duto. Mar ariyo ne ni nyachiwo chiemo bende ne jonyando. Nyando ing'eyo kanyo itimo new reclassification mag kuonde mag ongoro oluongo ni hardship areas. Nyando nyobedo achiel kuom kuonde ma obedo considered ni hardship, tiende ni ongoro kendo ngima teke. Koro kinde ka kinde sirkal mamalo ka mar Ruto gi Raila ni jamiya chiemo tatero ne jopiny mondo konygi e yore mag kech. Mano bende nyo wabedo kwa timo kucho. Kaito yiena kenda wach ne jonyando e wang' jowi ka ni kanyoromo jumbe 2 mokalo to ayudo luongo makende gi Prime Minister Raila Odinga to gi President William Ruto
Mage wachna nikech koro Nyando osebedo achiel kuom kuonde mongoro yudo pesa tek. Omiyo sirkal dhi chiwo chiemo ne sikundewa mwaluongo ni day secondary schools, ok boarding. Nikech iyudo ka oket fees ma jowa masome day chulo, tiwacho mana ni en lunch program. Tiende ni somo en nono, to nikech nyithindo ok nyal dok dala machak duogi e wang' sa mar somo, koro gichuloga pesa moro miluongo ni lunch program. Kuonde moko en 9,000, kuonde moko en 11,000, luwore gi kaka jopuonj time. Ka chakore tam mar 3 machakore dwe mar 8 kadhi karumo, jo Nyando dhi chulo 10,000 e tam ka tam, siling 1,000 ma jonyuol dhi chulo ne nyithindo, siling 1,000. Tiende ni e higa Nyando masomo e secondary ma day school gima sebedo kalandore jo Nyakach pile to giwacho ni ok nyalore, kare gini nyalore, koro lera ane kawuono. Koro gimomiyo dhi nyalore chalo kama. Nyakach bende nyo obedo achiel kuom kuonde ma ne ongoro. Nyocha entie chon gi hardship, to kendo koro nyo government o confirm ni Nyakach biro dhi nyime. Koro in ka chiegi se biro bura kacha, ta biro maku lweti. Akoni ni waduong' ofis ni wago mbaka. Wadhi ofis ni wago mbaka. Mondo ber ma jo Nyando yudo ka, jo Nyakach bende koro dhi yudo. Nikech osiepna ma Honorable Adoma koro dhi e kom mar governor ma Kisumu County. Kochakore tam mar 3, en mana ni gino biro samo leo, jo Nyando nonego chake tam mar 2 ni. Ichulo siling 1,000 e fees mar day school. Mar day school. Nyase luongo principals go te e Nyando. Mwabedo godo piny ma nyiso gi chenro ma wan godo gi sirkal gi somo e gwengewa mag Nyando. 1,000 tam mokwongo, 1,000 tam mar 2, 1,000 tam mar 3. Odhi nyalore e Nyando, nyalo nyalore e Nyakach. Nikech wadhi bedo kode kacha. Sama wuoye kodi ni, sirkal chiwo chiemo mar bando, minyonyoyo gi mirego mar kuon to gi manyuka. Sirkal chiwo michele. Sirkal chiwo ganda gi dengu, mwaluongo na layo cha. Kaito sirkal chak chiwo mo mar chiedo. 20 jerrycan liters ka. Mago kodi mbaka kane. Chiemb Nyando mar tam mar 3 osekel. Tiende ni kilo alora sikul ni midhi lor kapok dwe mar 8 romo. To wadhi kawo chiemo go watero ne sikunde wakate. Nyo wasebedo piny gi jopuonj duto kaachiel kod basas machoko pesa. Magi semiyo wa budget margi. Ni e sikunda machalo Ng'eche secondary kuom ranyisi, gi Nyalenda Girls kuom ranyisi, Gayucha. Magi en namba mar nyithindo ma wan go. Kuom juma ka juma, wachamo kuon maromo kama, kata bando maromo kama, oganda maromo kama, dengu maromo kama, wachido gi mo maromo kama. Mano nyo osemiwa, ma wasendiko piny. Omiyo sikunde wa te dhi yudo gino ok mar juma achiel, nikech okolwa ni sama thin giringo gi go simo gibiro. Imi mar tam mangima. Mondo in koro tiji en puonjo nyathi, jotedo ted ne nyithindo. Tichulo siling 1,000 kende. Gima dwaro ngima tek ne jaluo Woodma. Otek kondelo motieko jumba 17. Ma ok muoch maber ka, moko mane waluongo ni mamon ka. Ko chako tieko jumbe go koro to tek saidi. To nikech ngima tek ne japiny, omiyo nyaka wane kaka jotelo yore mwaduoko ne godo jopiny ngima obed mandham. Omiyo an yo manyase yudo en ni sirkal mar Raila gi Ruto ni oyie konya mondo be jo Nyando chula 1,000 kende. Koro kata ka ng'ato yudo ni tam kata mochulo siling 300 no dwe ka dwe, ochulo siling 300 nikech tam kata men dweche 3. Ochul 300 dwe mar 6, ochul 300 dwe mar 7, ochul dwe 400 dwe mar 8, to tieko tamno. Nyithindo ma Nyando ok adwar ni moro we sikul kata achiel. Kata mose nyuol dhi dok. Nikech nyuol nitie, ok en makosa. Ng'ama nomiyi makosa no en mikora moro no osedhi kumodhi. Tin makoro idong' gi nyathi kani. Wawa do nyathi odong' idhi som ang' idhodhe godhiambo. Magi bin timore nikech koro utiyo gi sirkal koso magi to dongruok mane onego bed ni timore chakre. Onego bed ni timore ordinarily mana kaka iwacho ni. Onego bed ni timore. Ma wuoyo kodi ni
kuma nyocha yude mabilando nyake TV kane chulo siling 1,000 nyo en Kiharu kandindi nyoro mane lando ne ni kucha en siling 1,000 negi dagi miyo wasiri ni to beda 1,000 nango to nengo chiemo to idho kamacha kara sirkal kokalo kuom National Children Welfare Society ne chiwo chiemo Kiharu kiwe Kiharu kama koro sukwongo donjo Kaluen Nyando nikech sirkal koro yie yao itwa mondo wang'e ber miyude sama wuoi kudini budget mwadhi kalo Nyanza te ang'eni wago wabiye details oyudo yore 66 midhi go lam 66 Woodma billion apar moseketi already madhi chako yore wage obeda wasi katido gi mamoko ma wang' wago mbaka ka une tok dala kucho ni unung'e pengo Woodma bedo matek mondo nyisi gik madhi mbele to suru te chulo mana kaka jo Kiharu nyo chule omiyo Nyando mor mar nyiso jonyuol ma Nyando duto ni ka in gi balance mar school fees to tieke sani mar du nyaka tam mar 2 to nikech ok adwar ni balance no ichaki piri tam mar 3 kama no ne gichul siling 1,000 kende omiyo tiekri gi jopuonj sani mondo wadonje chapter manyien mar siling 1,000 etam mar day school mana gino ni winjore maler ne jonyuol te nikech boarding chula kawaida udhi timo nango mondo mikoro kata principles moko ma jonjore kik majo jonyuol nikech sani kore lando ne gima ber ni chak tam mar 3 kore na 1,000 e day school kamano ntiere joma pod yudo yore moko ma pod ichake piro godo jonyuol pesa ma ok onego gichul kanye pok iluonga mondo bika nyakwonga lungo jopuonj mwabedo godo piny to nyakone gi kiki wikendi ibiro gi basa ni machoko kendo ndiko ne ji receipt ka nikech ing'e japuonj be samoro Woodma ok ong'eyo ni nitiere charges moko kata balances moko ma basa nyalo keto ma ento ne ok ong'eyo koro kipenje books ni to miya book mar balances mag nyithindo to basa samoro either out of carelessness kata deliberate ochako medo gik ma nyithindo nyose chulo omiyo nyakonu biro te mondo wabed kodu e bura mar tipo Nyando CDF office kama nyarome kodgi ma yua itji kacha ni kikora chaka winji ni kwa chako program mo maber marailo meyani TV chaki bire go yumbi omiyo jopuonj ong'eyo ni ok gibi mayo jonyuol kendo raba kwayo jonyuol niya tam mar 2 ni gi tam mokwongo unyu chule kawaida nikech nyo sirkal ok chiw chiemo yie itieke balance ni nikech ok wadwar bende gichore mbele nikech ing'e gima dhi timore samo wueko nitie suppliers jogo mamiyo sikunde gik moko omiyo ji yen omiyo pi omiyo mafuta mago nye charge fees to ka koro kiny wachulo 1,000 cha tidhi yudo ka balances moko dong' ma jopuonj okia ni tibiro chul nang'o jopuonj jonyuol moko be koro nyalo bedo tama okola wanyo wach na 1,000 koro kodwa wuoe wach tam mokwongo gi tam mar 2 ma onego chul full omiyo akwayo gi jonyuol ma Nyando gi muolo mang'eny tiekri gi jogi mondo wachak wuoth manyien ka jopuonj bende onge balances mahinyo gi jok manyo chiwo ne gik moko makoro wuoe wach mar pesa ni usebedo kutemo kawo pach jopiny wach mar finance bill kata chik mar omenda mar higa mar 2025 tilieko kanyo matin nitiere kaka jokaluo yudo pesa mo maber ang'o ma jokaluo nego ng'iye wach mar budget ni iwacho ni bilion moro 10 biro mar ndara ang'o kendo modong' to ndara gi gin ndara mage kamano ndechegi ochakore Siaya nyaka Migori gin ndeche 66 ing'eyo mama yango mar yudo ndeche mang'eny lago kaluo kocha pok nwaneno nyaka nene ing'eyo wan gi yore wa mosechandowa aina mowuok Kipsitet donjo Muhoroni wuok Muhoroni dhi Chemelil Miwani Mamboleo igoega mana kidam nikech kaka sirkal konyi to kiny bende chak iting'o kidi bedo negi matek koro mana kaka iwache no odiochieng' mokwongo ma kaluo yudo yore mapok ne giyudo nyaka nene an kuom ranyisi kawache mana mapeyo ayudo yo mowuok Awasi dhi Katito ma en kilomita 19
Nyando nigi kilomita 16 Nyakach Kari nigi kilomita 3 kiwuok Tok Teko kidonjo kode Katito mano kilomita 16. Nitie feeder roads ariyo mabe wayude yorno. Machielo en Magendo Road ma en kilomita 9 kiwuok Tok Boya nyaka Muonyo Le. Wayudo yo mowuok Ayweyo Canteen to luwo college moro nyocha gero kacha iluongo ni Nyando Tivet to donjo Kopon Market to donjo kende yorwa mutudo waga wasi Katito no ma bende kilomita 8. E yorno kende wayudo kilomita 17 kimede 36 mane yorno kende ma pok nwaneno nyaka nene sama wuoye kodini nyo Honorable John Mbadi makendo ulwa ni Nyasaye ogwedhe kendo kiko akacha chieng'o amano dhi bedo president to ko ane ni ebo chako wuok kacha odwaro kom mathin machalo mag MP kata odwaro gi en ko akacha to riere ker moriere kodok piny to deputy mar ker nyo oseketo na siling $200,000 madhi cover kilomita 4 mokwongo. Tiende ni kilomita en $50,000 e budget wa masani. Tiende ni nikech budget mar piny bende ok bed control gi piny no kende nitie World Bank ma be nie gi interest. Koro gibinyiso ni ma kik dhi ahinya kama koro ok ging'iga ahinya en supplementary budget ma wadhi timo dwe mar 9. Koro ayudo 200 sani dwe mar 9 anya yudo $500,000 madhi chwale another 10 kilometers. Kochopo 10 mano 14 kwa chakwa dhi supplementary 2 gi supplementary 3 atiekora gi yore gago. Yo mwachakwa yudo en yo mowuok Korowe to kalo Nyang'ande mano koro Kadibo to wuok Nyang'ando dhi kamoro ni Pombo manie Kadhiambo to wuok Pombo orie kamoro ni Nyamware koluwo puothe michele ka to uchako wuok Nyamware odonja Lendu kilomita 21. Kae to mwachakwa yudo en mowuok Rabuor kadhi Nyang'ande kilomita 8 to oko wuok ni en waluongo ni standalone or is not a standalone road. Owuok Kibos odonjo Chiga owachiga odonjo Rabuor. Koro proceed from Rabuor obiro Nyang'ande kata ka othuok e ariyo ka. Yawa kara serikal mane manyalo timo na gigi to wasebedo kodgi ndalo gi te nyaka mag wasungu. To makoro jopiny moko wacho ni ma one term. One term? Iso ni usechung ni koro udhi chungi jatelo William Ruto higa mar 2027. One to pok wawacho one term. One term ni joma wacho gin wamunyoro gi. To penjo madwa penjo gi abe ise kona ni Thursday tich ang'wen be dwara koro adhi awuogi wa munyoro gi dhok ma giwinjo nikech dholuo ni chando gi dhok ma giwinjo en dhom chieng' tich ang'wen okinyi saa 12:30 adhi biro ing'eyo Ruto nitie gik mosetimo mokwongo kata gitiyo kata ok giti to gin gik moseketo mo implement SHA for example Social Health Authority ma en chief Social Health Insurance Fund ma luore level mar hospital midhi tichulo ni teka ni se register tichulo ni SHA mano mar hospital. Kuom wacho ne one term jok ma wacho one term iluongo ni wamunyoro team ni gimiwa alternative ni one wawacho ni SHA ni ok ber kuom weche mag health alternative wa enma Ruto sani ya udi miluongo na affordable housing nyo wan kode Kisumu Makasembo nyo wan kode Kirembe nitiere mitimo Lumumba kidhi Homa Bay nitiere 200 units marumo kacha Migori nitiere housing madhi mbele jogo nyiswa alternative margi nikoro kowuok e weche mag housing gi wan wadhi time kama ok wadhi kawo tax kuom ng'ato mar 2.5% of salary mari wan wadhi geda gi pesa ma wane mwang'e kuma ne wause kahawa wayudo mane mwadwane gi wachnwa kae to gichagi nyiswa ne ya e yore makoro jo Nyanza dhi yudo mapok ne giyudo nyaka nenigi giwachnwa ni wan unoko dhi yudo 66 un koro wadhi miyo 300 yore 300 e higa ka higa tiende ni wadwaro alternative margi ok lando ni Ruto one term nyocha ka ochakore kacha ne gikoni Ruto must go
ka koro wabiro mwago ke gige ni Ruto must go no koro giloke ni en Ruto one term tiende ni giyudo ni macha ose lose currency traction mare onge koro sani gichikore ni Ruto one term and same thing tiende ni must go ge one term en gimoro achiel to gima koro rach no ahinya kaka oganda luo en ni term gi ne wawinje mana ndalo mane Moi president kane giwacho ni Moi must go ne giluongo Moi passing cloud ne giluongo Moi ka ni operation Moi out gik mane giloso ka to gisiko mana ni Moi must go gik ma Moi ne onge kwe nyaka gitieko ing'e ni Kenyatta mawuon Kenyatta manyo bedo ker kani kana odonje loch mokwongo ike ne thoth en odonjo ofis kana ng'amose ti kabisa mane kwano mana ndaloge manok modong kosebedo kacha ji mang'eny sana ma josiasa manotho e ndalo manotiyo king'iyo Pio Gama Pinto gene JM Kariuki gene ji notho mang'eny Ongele gene Horace ji notho to kata ng'ata achiel mane wach ni Kenyatta one term kata Kenyatta must go ne onge noling alinga gi gik lope mane gikawa area margi no tete midaro ji oter Lamu mamoko dhi Nakuru moko bende oter Eldoret kumiluongo ni Kiamba ng'ama ne wach ni Kenyatta one term onge ka Moi donjo to term no chier kendo no chwake motegno bang' Moi Kibaki odonjo Kibaki otimo gik madongo maricho mang'eny mane kama dhano thoe mainga 2,000 bang' dweche adek ni nikech okwalo ombulu ok odwa we ofis joge ne ok nyiswa ni Kibaki must go Kibaki one term ne ok owachi nikech mano ne ng'atgi sama Kibaki koro kawo pesa wa gero Thika super highway madhi Thika dhi omo kahawa to jaluo ne en iweye gi single lane kokalo Limuru en odhi dala iseneno gridlock matimore December ka ji dhi pacho ng'ama ne wach ni Kibaki one term onge kata ne kawo mwandu jo Kenya itero Central ka ko Uhuru donjo Uhuru bende tiyo marach makale gidhi yiero mar ariyo to jo Kenya oringe moweye koseweye to gikwalo kage kwalo to wadhi ir Maraga Open Maraga ento gik ma wan go gi jaduong icheko gi nade Uhuru no yombo ne gini uyombo mo dongo dire oko ka gik maricho manotimore go te ng'ama ne wach no Uhuru one term onge kanyo Ruto donjo tam no chako chier kendo gik mane wawinjo ndalo Moi koro ng'ato to nyalo timo one term okwadagi to kwadwa ni time ma so discriminative mako kuyo telo to one term gi gik maricho ka onge must go onge irito jalango machielo matelo emi chaki wacho ne one term omiyo kanyo to wa disagree kodgi gima gombo ne ging'e ing'e ni nitiere science jok ma osebede Kristo mang'eny ong'e ni nitiere gi ranyisi moko makatimore ting'eyo ni gima kama onego chako timre ranyisi osiepna gima nyo waneno Kisumo gi Homa Bay gerwak manyo kero yudo kacha kaen go wadgi maduong' ma Raila Amolo Odinga ng'ama rieko nego som science ni piny oselokore to joma seyo ni nutimo mobilization ugonyo jo piny motegno kabisa mano ogony to kang'eyo to kata kane igonyogi osiepna dhano cha digony te joma nyo opong'o stadium cha te monindo ga digine to kata kiweyo ineno Political Parties Act chik marito weche mag tayo chamagi kaachiel kod Elections Act weche mag yiero ok dwar ni chiwo ne ng'ato pesa mondo ilok godo pache kata itimo ne gimoro maloko pache donge luongo ni undue influence you do not exert undue influence on an individual iweye mafree motimo yiero kaka ene mung'eyo to nikech wamunyoro gi obedo on high alert nyo gikawo kata Matiang'i bende girwake igi madala gi Matiang'i gi kama nyo nyasi cha timore en kilomita ma ok ing 30 chiegni ka dier nyimiyo ji pesa gi kaka jo wamunyoro gi alert ni dinyo gi make video moko chieng' gi tiyo go mbele kimiyo ji pesa ka ne miyo ji pesa omiyo dangi wach na ni dhana 1,080 cha ni nyodhi adhi stadium kacha momi pesa makata ng'amo mako video achiel onge
be jogo be nyo kinende omena na propaganda joluo nyo hero Raila ka kelo wendo ne kochakore Kisumu kumanya antie kenda wuokie kaito wachak wadhi kendo nyaka Homa Bay nyo wadhi ni wajaluo wachudore wahero girwa ka jakom osewacho ni ma yo ma ji dhi and remember ni jakom no biro day earlier monyiso jo wani kinyan gi wendo urwak na wendo ka jakom osewacho gima kamano pod arito ni omany na gimoro matine ka kinyadhi ne wendo ne okay to koro seche mano no be kanyo no bedo gi romo kaka joluo kaka jotend joluo e kar jot mar jatend piny Kenya ma Homa Bay Loni State Lodge kamano no winjoru nango en mbaka mane gore iye ka mbaka manyo gore maduong' ahinya ne gin mag dongruok gwenge wa mopogore opogore kendo kere manyo lead discussion no kama kuongo nyo wacho ni agenda ne maduong' osebedo housing tiende ni gima lit ne Ker Ruto ni jodak mongohore rach ne odwa ni dhano dag mochanore nyi neno ka gidhi Kisumu kama nyo ge yawe ot ma Kasembu jaduong' manyo odhi mogo sut mager cha mabapani suduno samoro nyiewe mane nyasi to koni kama no ai manodakie ne gionge gik mang'eny ne onge bathroom kamiluokruoke ne gionge kod choo ne gionge kar tugo sikul ni kumoro nono yore onge madhi kanyo to nyi neno ka chunye mor mar adier no yudo ot ma self contained ma weche tekoro rume e ot makala jokuoge rodho ji oko to kiwuogi ni ikai in kori tiekori gi weche gige ot nyo more ahinya to nyi neno ka Ker bende gino more mang'eny nikech koro neno ka oloko ngima ji gima ne ng'ato ok par otimore ne omiyo Ker keto a lot of emphasis e weche gi mag housing nyo konia Siaya nyo sechake idhi med moko Kisumu kamano Kisumu nyaka gwenge ge taonde mothuok momakore kodgi machala Ahero gini machala Wasi omiyo dwaro ni housing ni obed project mar Kenya mangima ok kaluo kende wach mar ariyo manyo wachonwa en blue economy tiende ni mwandu mawuok e nam nikech wan gi nam momulo wi counties wate Siaya ni kode Lake Victoria kiduogo Kisumu Lake Victoria ololwe kiduogo Homa Bay gen kode Migori gen kode samwa uloso ni nitiere piers kuonde ma yiedhi gowe mose chak ger Homa Bay ni neno ka giwuothe mabe gitedo rech gin gi Raila mowadgi gitedo rech wuod ma pok na neno chuo matedo rech mamit kamache wan koro wane bath pap wagombo wuod ma ke chuo tedo to wang'eyo omiyo piers go oseger gi kendo oseketgi ok ne Homa Bay kende ma Kisumu ni neno koserumo Siaya bende gitime Usenge Beach gi kuonde mopogore opogore omiyo blue economy oket a lot of emphasis nitiere fish market moger Homa Bay kacha to kendo idhi gere Kisumu idhi gere Siaya idhi gere Homa Bay to gi cooling facilities tiene ni rech kikele to kibed gi pressure ahinya nyaka use chieng'no maka ok use to dhi kethore mago bende idhi kel kuonde waka nitiere modern systems mag mako rech matiere ni net manyasani boat manyasani mago duto te nyo chikowa no dwaro nikech rech en chiemo ma ji dwaro te to ka ji dware te ere kaki preserve ere kaki handle ere kaki gole pi e yorno moko nyal kethore omiyo kanyo Ker nyo nigi paro matut ahinya e weche mag rech okomul weche mag siasa mar higa mar 2027 mano kendo nyo ok owacho ok okwayo gara chung gode nyo ok owacho kuom adiera nyo ok owacho mano to kendo gima nyo dwaro en yore madhano luwo nyo wan gi yore tieng' ariyo ei Homa Bay nitiere giluongo ni Gor Mahia roads mowuok namba Karabok kalo Kosele biro nyaka Kindu Bay i Homa Bay nyeneno ka gichogodho yore manyasani mamoko bende duol ng'ama ringo kocha ringa kocha upogi gi jokoni iwinji chalo ng'ama Lazaro mano dhi e polo cha mano koni dina biro gi pinde akonyigo mondo kolewe kik wang to nitie hoho ka mopogo kinda kodi
Koro Homa Bay sano yudo hoho Woodman ma ng'ama ring kokocha. Kamoro me ng'ama ring koni onge. Homa Bay matin cha Woodman. Omiyo gin gikonyore. Yore go ng'eny. To gi touch e constituencies te mantiere ei Homa Bay County. Kaito wan kod Lake Victoria Ring Road. Mabe ker nyo wuoyo ahinya. En yo mowuok Funyula. Tore ngaringa tie nam kamano. Mobi nyaka tie nembe wage. To gore tie nembe ma Homa Bay. Kato gore tie nembe bende ma Mehoro Bay gini kocha ei Migori. Mago bende nyo wuoyo nwa motegno. Ni en negotiation magisetimo kod World Bank. Modwano ni gigo otimre kamano. Koro nyo wamulo a range of issues. Mana mag dongruok kende. To en kaka jasiasa. Woodman ka ng'ato osenyisi gik modwano timni kochakore sani nyaka 2027. Pod ochako kwayo ombulu koso tijeno kendo onego los ni Woodman. Koro kika kineno to jo Kaludhi chungi jatend piny Kenya masani. No, mano to kanyal wacho sani nikech ng'eni siasa wabe is fluid. En gima lokore. Kuom higni ka Jaramogi otho 94 94 kaka no osenyuoli bata Daud. To bang'e no jakom wuode okawo. Koro tayo siasa ok mar oganda Luo kende e piny Kenya mangima. And by the way, ODM party a party modong man kod representation everywhere e Kenya ka. Yuro ka wan gi MP mowuok Turkana, mowuok North Eastern go, mowuok Coast, everywhere. ODM. Koro ka jakom no donje wuoche cha. To kuom higni gi te osebedo kotayo siasa mar Kenya to gi siasa man Kaluo. Ok oseusowa. Ok osewitowa. 2027 ok odhi witowa. Okay. Kaka wasechiko ite direction mosebedo kochiwo mabergi. Sani direction momiyowa ni wadonje broad-based government, wasign weche 10 monego watem gi William Ruto. Weche 10 omiyo winjo kuwe motegno ahinya e wach Gen Zs. Ni joge nyuma winjo kuose kwayo ng'wono kuom rodho gi radar, kuom kwanyogi against the law, kuom timo gik mane otim ka Kenya ka olo kuom gi pi mar chemical. Wakwayo ng'wono. To nyokoni ng'wono ber to wadhi ahead matin ni koro wamigi chudo moro mar hinyruok mane giyudo. Ok ni nodonjo ka Ruto mar pako Ruto. Weche matek mawacho ne jatelo tek ka. Pod osiko kowacha kaka osebedo kowacho gi. Omiyo wan gadiera ni 2027 kaka Raila osebedo ka chiwo no direction, odhi chiwo direction makare. To ka dongruok ne modwaro kaka jo od bura, ang'o miyo ka wuono nwaneno kidhum matek kabisa od bura, kikwedo wach mar senators mane dwaro ni mondo koro counties omi siling bilion 465 moko bilion 405. To ikwedo wachno nikech ang'o? Gin videos ariyo mokikore. Aba nene makone jogi onywando gigi. Kuonga loso kapok weche mag Division of Revenue amendment manowuok e Senate osom. Ne wawinjore gi governors inyalo paro additional allocation mane watimo negi mar bilion 50. Jumbe no dweche 2-3 mokalo. Ma kanowuok e Senate to biro irwa to wakale. Noyudo ka governors otero bunge e court e wach mar RMLF, Roads Maintenance Levy Fund. Ning'eyo ni igolo kuom mafuta maka ng'ato ole petrol station to siling abich dhine weche mag yore manie counties kata manie constituencies. En pesa mosebedo kimiyo kera mondo me otim godo yore manie rural all along nyaka ne gigo chakre. Koro kane Division of Revenue bill chabiro noyudo ka governors through Council of Governors oseringo dhi e court ni pesa no ok onego miye MPs, onego medwago kaka governors mondo me watim yore mag constituencies. Nikech chik wacho ni dongruok inyalo tim mana gi national government to gi county government. Additionally, yore be nobedo devolved kaachiel gi health gi water gi mamoko. Koro governors noringo dhi e court ni pesa ni kik miye jokera, miye counties
mondo giger yore. To ing'eyo wan josiasa duto ka nitiere yo moro amora marach e constituencies, pok na winjo ng'at mowuok dhi manyo governor mondo nyise ni yo rach. MP ma en go ni ema sikidiyo piny ipenjo wach yore. Kata kipenjo MCAs kopenj gin to yor dericha richa ni mago mag MP ema timo. Iwinjo koro wasebedo punching bags. Koro gima ne watimo kane Division of Revenue amendment obironwa mondo mine medgi 50 billion on additional funding. Ne waluongo governors mwakone ya utero wa court. Sani koro udwaro waka mondo mi wakalnu cheko yud 50 billion. Watimo nango? Governors nondiko kendgi giwegi ni wadhi golo kesno e court mondo mi RLMF musebedo kuyudo cha koro binu e ofisu mondo utim godo yore manie constituency. And again, jionge kera gi tich ma kera timo ne yore wa. Ana wuoke constituency ma iloso ndara to kiny koth chwe yore te jo piny chak ringo duogo iri ni yoricho. To nyi lose ka in kodgi e ground. Kendi chak imanyo pesa mar lose. Adieri makende, counties loso yore. Tan poka neno yo makoro county oloso kochako mutieko mudin maber makoro jiringe nywe mayom. Poka neno wuod ma maybe itime nyakaye. Momi mano muru wachno. Koro gima ne timore. Counties kane wase wuoyogo COG gidagi golo case cha. To wadi ngene ne wadhi mwase pass negi billion gi 50 cha. Koro ka ginyo chopo kama magone ogigol case cha. Gitamore nyaka sani. Momiyo na chungora penjo speaker ne mewa direction. Governors gitieko rekordwa weche mag pesa makata financial year ni onge gima gidwaro kuomwa. Kara onge gima gidwaro. Additional revenue onge gima gidwaro. Nitiere pesa moko mabende wuok grants mowuok e pinje maoko kata fines mawuok e court mabende onego giyud part of it ma additional allocation cha. Koro mana pento gitieko rekodo magidagi golo wach ni e court ni mondo koro wang'e kaka wadak koso pod ginyalo dwaro wa mbele ka nikech case to ero gidagi golo. Koro ng'ene bang'e no tema ni ikele Senate Amendment Bill mar revenue mano biro. Koro jogo dhi monywando tape ariyo ka. Koro neno ka gima ne wawacho same thing. But macha nogo piny bende kawuono. Sama yo wang'o lakini adon wuoyo weche mag Dykes. Sao semana ru. Poka wuoyo. Dykes gisegero marom nade tudhi tiyo gi karang'o to gin pesa di. To ma endi e duoko mar oula masik thago jonyaga. Sama Honorable Mbadi obedo waziri e wigno moyera yera ni to biro le manyando kano biro e kanisa mar Utho SDA Church ko biro kacha takwae ni by the way jonyando gi osechandore wach mar pi igni gite to nitiere short term measures mwanyalo kawo. Ye go no adaik along the river. Mat kowe ko wanyake nam Singida. Taito nikech nyando nege 2 segments mag flooding. Chaki go no more tie Lake Victoria nikech kata sama wuoyo ko nitie joga mang'eny makabonyo modak Nyang'ande Center nikech nam no ng'ok mobiro kaw puothegi kendo daro gi e miechgi. Koro nanyiso Mbadi miya pesa mondo wago daik mar river Nyando kaito wachak wago machielo makoro gengu pi mawuok e nam cha kik chak bi chand joga kendo. En bende kaka noa kanyo no kara gicha no donjone. Okwongo dhi moketo million 70 madhi timo phase 1. Koro phase 1 ni nyo wase launche mabe nyaneno kukete kae kaka taarifa. Manyo wase launche kendo machines ni e ground. Wan ge side mar Magina koni Apondo mabende ne antie manogo to kuonde moko no hobore. Koro kanye manyo gikungi tieko mondi koka wadog e Magina side machielo moluongo ni Kogwedhi. Koka wadwa kwanye kanyo nyaka Singida. Kwase tieko to wadwa wuok kode kanyo. Koro waluwo kode tie nam. Nyaka Nyamware mwakal Nyamware matin kagima warie nam Thoi. Wadwa ni watim mano mondo ka koth ochako chwe kata ka nitie Lake Upsurge. Koro ji ok chak dar kendo. Nyo waseyudo million 70 mar phase 1. E budget ni no sewachona ni nitiere gimodhi mede mondo kik tijno chung.
The ultimate mabiro konyowa nikech ing'eni dagi be with time gi road ka koth chwe to ywe gi dhok be wuothe wigi you know kethe ma dakika mathin yudo ka kendo chako dog piny. Gima dhi konyo flooding manyando en Korusoin Dam. Korusoin osebedo gi sigana mopogore opogore. Uru nochake jo manochiwo lowo pok ochul, nitie gowi margi ma en $923 ma kuom jok manokaw lopegi mar timo mano. Koro mano part of gik monego chul monde ka Korusoin cha contractor koro move aside. Ko uru wuok to gino no chung manyaka contractor miluongo ni China Bridge no wuok moduogo Nairobi ka. Samo wuok kode ni no ket $1 billion e budget masane. Billion ne waparo ni jok manie surrounding ma kuon ma gino chake nikech loto duong tok nyal chake kako duong no te oburu move in phases. Migi $200,000 chul weg lo mondo $800,000 mi contractor odogi mondo tij cho chakre. Gima gino dhi konyo wago samoro wasebedo go ula momuome nyando to koth ok ochwe nyando, koth ogo Nandi tane mahinyora. Koro pigcha e river Nyando cha ibiro bare odonje dam tiyawo ne water gate koro wuok mana e amount madwarore makana koro koth chwe machalo nade to janyando umora uma ninda suna e mufuadho. Koro mane gima dhi konyo wa mugik. To gima gombo wacho bende kanyo okero dhi China kuma nyodhi gi youth leader Honorable Oburu Odinga kaka chairperson mar Energy Committee Senate. Ok ni nodhi ni youth leader. Nyodhi nikech nyi wacho weche mag energy bende. Omiyo nyodhi kode. Nyogi yudo dams adek ma jo China oyie fund mondo mi odhi okony weche mag flooding. Achiel kuom dams ma nyo kero yie ni $12 billion momi dam ka dam idhi mi Korusoin Dam. Total cost madwarore Korusoin Dam en $19 billion. Ka wadwa yudo $12 billion madhi wuok China cha to wadhi timo gimoro ka 75%. Billion achiel ni kete $13 billion wadong' ga auchiel kende. Ka en auchiel ni emodong' to dhi bedo ni Mbadi Honorable Mbadi Minister mar pesa mar kete 2 financial years. Koro koni higa ni wamiya dek higa mokalo cha be wamiya dek mondo watiekre gi weche mano to koro watieko weche flood te to mar daik ni beber to en gima ibawo godo mana masande mane kama ndongo e chindu marumo sa usirumo baba wasema mpaka mang'eny koro kaito wadhi kanyo bowo nyakewa jidhi kure te chindu nyaka koro watego bendo kama na ina gubi wasechegi ngobro neno kaka weche dhi bedo ero kama na ina mano jaod bura ma Nyando miluongo ni Jared Okelo aneno ka makamu bende wacho ni mos na Jared Okelo mano jaod bura ma wiye ler. Makamu seuro ni mos. Mano chairman broad-based general mane kama weche ndo mar duole kama nyaka kumkete kiti Ramogi TV ka George Batibiro bang daka matin mondo som taarifa masade kan kaka pele nyinga Trevor Obija jandingo panga jonyakachi dendo nombija taya nyakwar guok ocha pesa neno ka wach mar ni school fees mar day school en 1,000 no nyalore koro winje Nyando bas ero kawano wanere bani